yaye aya tingo badi ne Yesu malo wadwa mielo wangala Yesu wangala gospel okongala cha aya miela ajawa yaye mia sauti mano kigima nagolo hero tada kemielo ya DJ obiro hallelujah obiro Atini malo nyasaye tumebadi
baraka, wach ni baraka. Ting badi mane wach ni baraka wa. Mina jabati ai kon ni jabata. Imiel ga kanye to mai winjo nade kawuono, iwinjo nade? Hallelujah. Koso nyisi no dhiga kodongo swag. Owacho nang'o? Owacho ni gino donjo ne maber. Fua badi gi malo kamane Yesu. Amen, amen, amen. Wan gi Dora Nyagem akona mtoto mdogo. Actually for the love of Feni alibeba mtoto akakuja tu naye. Mtoto mdogo tu. So nataka atubariki alafu apeleke mtoto afanya nini? Alale. Sawa. Haya twende kazi. Opakuru Yesu. Umor. An Dora Nyagem. Twende kazi. Wadhi uru. Nyingi Yesu landore piny ngima. Hey. Wapi sigalagala? Mina jabati high five mamaloa. Amen. Wan gi jower mamoko kor kabiro. Wer kor kabiro. Poda kano nukof kefa koga ka. Biro bedo motimore nade? Biro bedo mondisore.